Kwaramga juang kwa weche matimore kaunti ma Kisumu hatiere nyake kaunti mano ma Migori. Jokunyumula matindo kod jodak ma osiri hesab kaunti ma Nyatike. Ywak ni joket mwandu mantiere sekta mar mula mawuok oko mar kaunti ma Migori. Okelnegi ber kata dongruok mathothgi osebedo kasingo. Jafamarwa he kaunti ma Migori George Juma notwak gi oganda kendo miyo ya report makamae. Sekta mar kunyo mula e kaunti ma Migori osebedo kar nweng'o mar oganda mathoth e kaunti ma Migori kaachiel kod oko mare. Sekta ni osiweyo joket mwandu mathoth mamoko wuok nyaka oko mar kaunti ma Migori kaachiel kod oko mar piny Kenya. Jodak ma osiri kod jokuny mula matindo wan joket mwandu to ahinya mago wuok oko mar kaunti ma Migori osebedo ka keto singo mathoth e kinde ma gimanyo thuolo mar timo ohala mar mula. Kata kamano thoth singogi ok gichopi. Joma biro ni luongore ni purport ni investors osebedo ka biro ka mayowa kama serious. Ka gibiro gi promise wa gik mang'eny to gigo gitim. Dwaro sirikal ni ka sama wayudo investor gibed kodwa machiegni mondo wandik gi investors gi agreement ka gimbe gibede ma gidong' gi kopi margi ma gimbe gikonyowa oversee gik matimore ma gineno ni investor mobiro kuom jogweng'ni ok owang'ogi kata exploit gi. Giwane moko kuom joket mwandugi koro osebiro mana katiyo kod jotend arita kwe e bugogi e kindeno mag dwaro mondo koro gichopi singo mane giketo. Jodagi ma osiri ka otele kod jakom ma jokuny mula matinde kaunti ma Migori Kefaso Juka wacho ni joket mwandu sanja mosechopo moko kuom singo mane gichiwo ne oganda ma oting'o kunyo pige, losa peini kod mamoko. Watime kinyaluo mana samoro hinyowa to nyaka ne joket mwandu bika waseyudo joket mwandu mang'eny mondo mi obi okonywa to kech sala masane wadhoni e ng'ama osetimo gima jogweng' mane dwaro mang'eny mosechiwo dwaro mondo gichak kunyo mwandu karwa ka kendo gisingolwa weche madongo mabeyo mang'eny ma gidwa timo ne jogweng'. Kata manyicho timo mogik nosingo ni biro gero skundwa maluongo ni Osiri primary kod Osiri secondary ma gichake gi tiende nyaka gikone. Odhi owiro mana wall gi rangi to duogo weye kanyo. To ok en kende mang'eny mosebiro mawuondowa kamano. Kobiro ka to konowa ni chielo kuondego te ok gimiwa access, police be man giketo kanyo, wan koro waonge gi authority mar donjo kanyo. Giwacho ni kwiri ma itiyo godo e kuondego mag kunyo mula osebedo ka hinyo oganda mathoth ka joket mwandu matiyo kod kwirigi bang' kosudo mula ma gidwaro to giloko tokgi ne oganda. Koro adwa mana challenge investors moko manyalo biro niya gibi mondo gipiem but gibi mondo change the lives of the community mana kaka ma wan go sane temo ni. Wako investors moko to wadwaro investor ma kubiro to gineya maber. Investors mosebedo ka biro ka moko ok bi gik ma sirikal dwaro. Giwuonda kech wakia samoro kaeto gichako tich kaeto bang'e fwenyo ni kare gichako tich e gweng'wa ka barupe monego gibed go onge. Koro gikethonwa mana sa gik ma gising'onwa ka bende ok gitimo mano gimoro sirikal odonje mondo okonywa. Kwiri ma itiyo go gi e kuonde kunyo mula ma oting'o mercury oseten kod midhieche mathoth ma oting'o tho mar jamni, kethruok mag puothe kaachiel kod tuoche. Wewa gi bugni ka giweyo bugni go pi opong'o suna kawa thuonde dake bugni go bende gonwa nyithindo kata jowo madongo kata ng'at moro mobilo gimo marach kier madhi donje miwinjo ni kiny ng'ano tho. Manyiso ni ok gikonyowa to mwandu to gikawo turi kendo irwako gi thuchegi kaka soja. Amobiro ka mum promise wa gima duong' the highest bidder mwakawo ok wanyal kawo ng'ama onge gi gik moko. Omiyo wan kaka jopiny we are serious kendo wanyiso sirikal nikech tabu mwan go gi be sirikal ni e iye. Oganda mathoth modak e alworano mar kuondego mag kunyo mula ma oting'o siri pod oketo mana geno margi kuom pige ma oting'o mag aoche ma ichich ni kwiri ma itiyo godo e kuonde kunyo mula pod donjie. Kuonde kunyo mula gi bende osekelo tho kaachiel kod hinyruok mag oganda mathoth e kindeno ma gimanyo nweng'o. George Juma, Ramogi TV, Migori.